No help. Gacha ni oyo mano ko winjo. Syndy karwaki twage pani anyanya ka in nyathi manyako mosebede campus kuom thuolo mar higni ang'wen. Nyacho ni anyanya to ne nyithindo manyiri. Nyalo bedo ni gin challenges mage ma seche moko pok wawacho ma nyithindo manyiri matindo jathoro yudo ka gidonje mbalariany kacha. Minyalo nyisogi mar mondo mi gine kaka ginyalo manuva kata kaka ginyalo hepo. Achiedh nade moko minyalo geng'e. Yo sani University of Nairobi ntiere weche mang'eny ma chando nyiri matindo. Ka awach ni ambe ambe anyako matin. Mokwongo jonyuol nigi okada luonge ni tabia, but gin gi tabia mar ka gisetero nyathi school giwere gi nyathi. Gijwang'o nyathi e school. To nyathi manyako wan ga gi gik mang'eny mwahitaji. Nyathi manyako dwaro pads, dwaro lotion. Ing'eyo gik matindo tindo mang'eny. Joma wuoyi kisemiye mafuta ya ng'ombe maduong' cha onya wirore godo nyaka fothia. Mano tieko. But wadwaro yani the care ma wadwaro ng'eny moingo joma wuoyi. Koro an gima daher kwayo jonyuol kitero nyathini e school. En nyathini nyaka chieng' makoro onyalo stand up on their feet, on his or her feet, moyud kako onyalo sustain himself or herself. Joma nyiri koro yudo ni ng'ato donje e gik moko ma yani timbe moko magalagala nikech koro onge pesa, kogocho ne janyuol yani dwani obage yani generally awacho ni joma jonyuol kitero nyathi e school en nyathini nyako yud kako nyalo ji sustain mano mokwongo. Mar ariyo ntiere wach ma ji wacho sana mar drug abuse in Kenya, especially at the coastal region. Gini duogo kendo back to the kind of friends ma you associate yourself with. Ka in gi osiepe moko man gi timbe magalagala, of course ibro bedo derailed into that direction, whether you like it or not. Ibro dhi in that direction. Koro ka in gi osiepe ni ma ntiere aka giterie yo moro mokidwar, just cut them off at a very early stage. Mondo ngimani obed odhi kakichano. Osiepa ma Owira owacho ni maisha wa onego bed ni ka in kachacha iparo maisha ni maot madala kaka untiere ing'e kaka untiere. The moment ma I forget the picture ma ntiere dala ichako donja ole ma funny, you're going to lose the direction, of course. Koro kinyalo paro gik ma kaka dala wen ing'e ot kaka en mama kaka en nini the other kacha tim gimoteri obed ni timo tikoso tich mok ni atini ikoso timo gimano ni gitim, therefore onge gima janyuol nyalo timo kodi. Ineno ka kuri chako bedo another burden to your parent, which should not be the case. Mano mar ariyo. Moro manadwa wacho kendo ntiere gik mawaka empowerment ne nyiri matindo. Ka inyalo yudo a way minyalo network mondi empower yourself, not necessarily in a way that is negative, but kinyalo yudo ng'ama mi some form of mentorship. Ka maybe ineno ka I look up to maybe watch ni Joyce kanyalo empower I to mentor I, keep those relationships. Bed gi ng'at moro ma is a mother figure, a father figure ma I look up to. Makineno ngimane tiwacho ni mae kaka dwa na bedi. So you don't lose your direction in life. Mano e gima nyalo